Kenya piny teki matamre gi nono. Okay. Bati. Gimoro achiel ma ok wanyal bedo ni waketo Kenya pod rito pile pile. En ni mondo wayie ni ng'ama president mar Kenya. Ma kineno ka ng'ato biro ka ete kama nyisa ni gisebedo indoctrinated, tieno sekete pachgi ma ok ginyal bedo, ok ginyal neno beyond giminyiso gi mondo gine. Chik mar Kenya wacho ni jopiny dhi e yiero. Chik mar Kenya wacho ni wan gi migepe adek mag sirikal, ma en executive, judiciary, kaachiel kod legislature. Moro ka moro nigi tichne. Ka nyocha executive odhi e yiero to president obedo challenged, nyocha gidhi e court nyocho challenge, nyocho approve. To kata court muwinjo wachogo, onge ng'ama osekemea court e Kenya kamalo Raila Odinga. Osekemea court moloyo. In fact, ene mosewacho nyaka court di courts go are very bogus. Koro today, kufili kiwacho ni iwacho pala miyango go court judiciary. Onge court order maruto ose ignore. Court order onge Ruto poko bedo given any court order motamore. Iwinjo ka court pronounce itself e gimoro, president nigi duty mar mondo bed advised. Kako bed advised. Koro nyalo wacho ni fine, I'll proceed with this ngechane head of state. Koro ka nitiere challenges with the executive, with the judiciary, obro deal go. But the main thing madwa wacho bati. Nyaka jo wayie gi gimoro achiel ni andanueka ni IBC achiel sava achiel mantie manoyiero jogi te. And the most important thing inja luoke di jadala wakocha. Ka ng'ato penjo sava mar IBC, to wabro penjo nyaka sava mano nominate governors. Because kara governors were not nominated. Governors were handpicked. Gladys Wanga no kalo through nomination ma Onge. There was no nomination. Koro kidwa penjo sava, wabro penjo ni sava mag tablet moko ma ODM no kele kor gweng mag nomination. Where are they? Koro gimadwa wacho. Kik wadhi uru back to gik mar not necessary. Wang'iyo gima nyalo tero Kenya mbele. Alright. Ipane kwa ng'iyo richo manobet. Kuom ranyisi no wang'iyo richo manobet duono bura gete. Yes. Kata mano biro nyaka yiero maduong'. Wacho ni mane mwagede. Mano dwa miyo Kenya dhi mbele yo machalo nade nikech wang'iyo kaka Kenya dwa dhi mbele sani kuwuok ahinya to kaka oganda mar piny Kenya. Obedni Kenya nigo geni mathoth. Mane momiyo wacho ni awadwa bati. Kik wang'i gima has passed. Ende momiyo jo ma ODM nyaka kuongie ni wadhi mbele kaka country. Ok wanyal yalo wach yiero forever. And momiyo nyaka gi recognize ni William Ruto en president. All right. Jaduong. Mano sawa. Ondiek owacho kaindi maler ni wang'wa odinore.